Machiegni paw tuke timbe adhula mar Harambee Starlets mar jotugo maigi okoingo 17 oyudo thuolo mar sudo nyime e tielo mar raund mar adek mar tuke mag manyo thuolo tugo tuke mag pinje mangima tok wuok amodhi mar 0-0 gi timbe adhula mar Uganda. Kenya ne dwaro mana modhi mar 0-0 tok ne yudo gol ka wendo e tielo mokwongo mane tuge piny Uganda tugo mane rum 1-1. Kenya koro biro rakore gi jaloch e kind tim mar Afrika ma Milambo gi Tanzania ka Junior Starlets pod nigi geno mar biro tugo tuke mag pinje mangima mibiro bagi e piny Morocco e giko higani. Okang ni tugo mar Champions League dhi nade oko kanyo. Aparo ni editor mara en ja Manchester United koro pok olero na mak mana director mara nyisa ni Arsenal oseyudo